realize ni ng'ani karo kunyal perform kaka nonego perform wigi wil gi pesa mano migicha. Mano mistake ma MCAs must go back ging'eni as an MCA representative of the people, my integrity, the core values I believe in kaka a party ni gin mage. To wabro bedo gi jotelo mabeyo. An gimanya nyiso jo Migori sani mabeyo tolia. Ginya timo benchmarking kaka Professor Nyong'o gi Dr. Owili tiyo Kisumu. Pok iwinjo any squabbles Kisumu County ni the governor gi deputy governor nigi squabbles mantie Siaya. To namba 2 nitie gimoro mwaluongo ni ambition. Oduol wang'eyo historia ne. Ok nodwa bedo deputy governor. Nodwa bedo governor. To will ni by the time obedo deputy governor cha ene buo governor. Ingeni mano kari samodonjo office cha. So we oduogo will. The ambition manen go. We will ni en governor and deputy governor matiye buo governor. Kora kanyo be oduol onego ng'i to sia bro dhi maber. Ero kama nenya mwamin beda mi thuolo mano mare chiwo paro. Kiny makawuono kaka iwacho ni okile kama loka. Paro mane madichiw ni MCAs